Sama tulne wacho mago bende en ni gavana man Busia County Migosi James Orengo telo machielo nomedo kwayo jopiny mondo mi obi owuok e kwan mamalo mar biro dhi riwore kodgi wach mar bago ng'anyono ka giparo godo ojende ma bende ne onegi. Orengo wacho ni ojende mag Gen Z mane onegi gano ne keto ratiro mar oganda kata dwaro mar piny kama bende nochayo jaod burano man Homa Bay Town Migosi Peter Kaluma manonyiso migawo mar obila mondo mi oneno tiyo kanyo kod magina magin godo e biro rakre kanyo kod jogo ma bende koro chano ng'anyo ma kamagi. Orengo kane wuoyo boma ma Kisumu ne okako makende mar wacho ni sirkal onyal kawo okang' mar tieko timogo mago mag njore ma bende koro medre gwenge mopogore opogore pacho ka e yo ma ok ni kare moloyo rakore kod jopiny ma bende kendo ratirogo ma owinjore. Jatelono bende ne wuoyo kama. Nabuok ahinya kawinjo ka ng'ato nyalo wacho ni jogo mang'anyo onego gogi, onego chiel gi risasi. Mago gin weche ma ng'ama oyier kendo ng'ama okil ok onego wuog e dhoge. Ng'ama okil nyalo na wacho ni ka ng'ato moketho chik mondo make to be ok onyalo wacho ni otweye, nikech kitweye to doho ma od bura ema nyalo wacho ni otweye kata ogoye fine, gik machalo kamano. Wan gadieri maler ni gik mahundgi timore nikech sirikal wuon ema loso jomahundugi, jogo manie sirikal tiyo kodgi. Ok onyal bedo piny ma mahundu ineno pile ka pile nyaka e kanisa kama ji leme kaka All Saints Cathedral e wiki achiel. Omiyo wach ma mahunduno wawacho ni sirikal ne mondo gitem mondo gitieke nyaka gichiew kachakre President Ruto, Waziri Murkomen to kod Inspector General Kanja. Walose e wach mang'anyo manotimre tarik 25. Wakwayo jopiny mondo wuog oko e ng'anyo ni. Nitie jomoko ma wigi obam matin, gineno ni ng'anyo en gima rach. Sani koro nitie finance bill to nitie weche ma mahundu, weche mag fuel be ni wiye kanyo, e wiye kanyo be nitie weche mag nek ma pod dhi nyime. Ne be ni weche mag nek gi orumo, to do wacho ni nitie gima iloso kata matimre ma nyalo miyo ji oterre mos. Omiyo wadwaro ni jopiny obed gi thuolo makare mar wuok oko kendo ng'anyo, nikech nek machalo kama ok wanyal yieno.